Oyemore ni kwara mugi pakru tero kamana nyoko kitera mugi TV kaune wang sai chenro maro mar duol mabire kidienje ariyo mokuongo wacho ni weche mosebedo katimore pacho kaka wantika gi Belinda Phillips nyarge makala kaja loko marwa kaso bange wadhi gombu baka gi wendo modhial ni Mheshimiwa Rosa Buyu men jaod bura ma Kisumu West wadhi penje ni te ODM bende pod ochwiny koso oyo ma mbaka mwadhi go kode e pogruok mosemienje ODM ka en pogruok mar paro en pogruok mar dwaro to en pogruok mane matimore ODM ka to jopiny koro chim go mane mane mbaka mwadhi goyo gi Mheshimiwa Rosa Buyu mane jaod bura ma Kisumu West imbe dwaro winjo pachi ari adek auchiel nono e kaka inyalo yudowa an kaka pile nyinga Trevor Ombija Jandingo panga jonyakach dendo no bija taya na kwar guok ocha pesa. Magi weche manyien mawango. I have no interest in running the city of Nairobi. My hands are full. It is not a transfer but a collaboration. Governor ma Nairobi Johnson Sakaja oketo winjruok gi sirikal mamalo e tayo moko kuom chenro mag sirikand Nairobi. No wach moro ni pogo gane luoni jo siae jo Kisumu jo South Nyanza jo Homa Bay jo Migori manonge. Jatend migawo mar omenda John Mbadi ojiwo achiel mar luo e kinde manoromo gi jodong luo ma Nairobi. Koro kogi kawuono gimoro saa 4 to wayude e tie aora kama ineno ni ka otho. Ringre chukdar manyocho piyo yuayo kakale aora Nyalieche Rangwe gikone oyudi. Erokamano, jatend migawo mar omenda John Mbadi yokoni oikore mar tayo ganda luo e manyo tele sirikal mamalo. Magi oyango bang' timo romo kod riwruok mar jodongo ganda luo bade ma Nairobi mane okoni pogruok manie ODM kod pogruok mar oganda luo biro mana kela chaya ne oganda kendo rem bedo kod duol achiel e manyo dongruok. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Chapni yungni kod mutni mar duond bura mar ODM golo jodonge abila mar golo duondgi ka gikoni achidhnade mokwako duond bura mar ODM biro miyo ngufu mar manyo lemo bedo manyap kendo winjore ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga many kaka nyalo kelo jokanyo kanyakla. Koko gi pogruok manyisore masani koro mienjo kendo koro nyiso kido marach kochakore go gandawa nikech non ka gandawa ka jotelo mokero pidhore osewuok odagi ni gin telo mar Oburu Oginga e ODM ogene ka giyiego to nitiere jotendwa mang'eny ahinya moyier gi jopiny ma bendo yie no Oburu Oginga nyo yiere yo makare kanyo Raila nindo ni Oburu ni ema mondo koro ningo tel ne oganda luo koro pogruogni jodongo gi ne gombo ni wamanyi yo moro ma wawuoye kaka oganda. Tele kod ogai mar jodong luo bade ma Nairobi to kod jagoro margi Steve Mbot bang' lwenyo rofa mar bima osemigawo mar omenda ka mane giywage pogruok mar oganda luo magikoni kopogore to gibiro bedo laro minyono kod ogendni mamoko kendo nyoro gi kinde ka kinde. Supposed to keep ODM united, intact and have impact in the political scene. But mawacho maduong' ni wabedo mos jothurwa mondo wariw girwa ni obed gimoro achiel maka wadhi kamidhi wache weche mag luo to wadhi a united luo tekowa kaka oganda. Bende kae mane jatend migawo mar omenda John Mbadi oteore oko kokoni koro ikore mar telo ne oganda luo nimar en kod lony tok lonya lonya to ngirore kaka jatelo mugurore sirikal gisane. Kendo wach moro mar pogo oganda luo ni joge joma kama wawinjore ni manonge. Kendo wach moro ni pogo oganda luo ni jo siae jo Kisumu jo South Nyanza jo Homa Bay jo Migori manonge. Jaluo en ang'o? Jaluo en ang'o? Kendo wadhi support e full e ground. An wachako godinga kaka imanyo kura ng'eyo. Ka kaluwar kawuono to pod adhi mamanyo ne Samuel Ruto kura. Omiago erokamano Mbadi ng'ong'o nyawanda mori kawuoni keta midi yomde. Gikwero nek mar Vincent Oyoma mane magino mako Kitengela chak jumane. Gik matimore gi mbanyo otimore Kitengela cha macha gimoko nyal yie ni pod timore ni nyathiwa pod inege ndara. Koro wakwawa ni wabedo mos wapango bedo kaka oganda luo mwadhi bedo duto te. Koro jodongo gi wagogo mbaka mu winjore ni okwadwar ni nyithind luo chako negi kendo e street karinge street ka ok wang'eyo ni tena ang'o moduoko wa street. Kamano. Nyaka wang'e ni tena ang'o maduoko wa street kaka oganda luo.
E kinde ma mende siasa medo min e duond bura mar ODM, amen, makoro pith e log tich mar migao mar omenda, e kama jatend migao mar omenda John Mbadi koro pith ni ng'ute romo jok mar tayo ganda luwe manyo telo. Penjo maduong' to bende ng'ute romo jok mar wuoth opara. Walter Nyabaga, Ramogi TV. Riwruoge mang'iyo weche mag yiero e bwo riwruok mar uchaguzi platform ogolo siem ni piny Kenya nyalo yudore e bugo e yiero maduong' mabiro ka ok otiek tulo ma otenore gi weche mag siasa ma osebedo ka nenore pacho kaendi. E romo margi kod komiti od bura machung' ne keto e tim pend chik, riwruoge mag Transparency International, Mzalendo Trust kod Center for Multi-Party Democracy dwaro ni olos chik madhi tayo pesa ma jochung' nyalo tiyo godo e campaign, register mar jogo ombulu kaachiel gi bedo kod twak e wi lony manyasani ma IEBC dhi tiyo godo e yiero mar higa mar 2027. Chris Owino nigi ler mar wachni. Bang' jumbe bura mag tulo e romo mag siasa mag kweth mobalo kod sirikal, riwruoge mang'iyo weche mag yiero e bwo mabul mar uchaguzi platform ogolo ywak margi e wi medruok mag tulo makamago, gino ma giwacho nyalo keto piny Kenya e bugo motelo ne yiero maduong' mabiro. E twak ojiwo duol mar IEBC kod obila mondo okaw okang' mager ne jo siasa madhi nyime kod timo kampen mohiu kod jogo mamuocho tulo e rombe mag siasa. But we are not taking into account where that money is coming from, how much is being spent, what it is being spent on. And now we've also been talking a lot about the issues of violence in the campaigns, the issue of payment of goons, the problem of voter bribery, vote buying, ID buying, all these things are happening. But no one is watching how the money is moving. Jonjore madonje siasa magoji mabaji gi kidi kata mitiyogo malkero koko e weche mag siasa be wayalo ka. Wadwa ni waneni chike olos maber kendo sirikal otiyo motegno. Ok wadwa weche njore e campaign. Wadwa ni campaign itimo gi muolo, ji ok chwore gi pala, ji ok gore gi runge, ji ok negre. En gima itimo mamos mane demokrasia. Mano be wayalo kaka wuon. Kaka yo mar mi jochung' duto thuolo maromre e yiero maduong' mabiro, uchaguzi platform dwaro ni od bura los chik madhi keto kiwango mar omenda ma jachung' ka jachung' nyalo tiyogo e campaigns. Koro nwawinjore ni wadwaro nokel chik ma neno kaka ji tiyo gi pesa e weche mag campaign. Nikech sani pesa odonje campaign mang'eny ma joma tindo kata joma mine ok nyalo yudo thuolo mar timo campaign maber ka pesa ema koro ma wuotha aweyae e weche mag siasa. Manyiso ni jomibadhi gi joma timbe gi richo man gi pesa mabandia ema biro bedo kanie siasa. Mopogore gi mano, uchaguzi platform bende dwaro ni jokanyo e weche mag yiero bed piny kendo goyo mbaka e wi lony manyasani ma IEBC dhi tiyogo e yiero maduong' mabiro. I think the starting point would be the country to make a deliberate consensus on whether to retain Smartmatic in light of all the adverse mentions that have been made not just locally in Kenya but also regionally. Mabiro bang' kweth mobalo kod sirikal bedo kod to e wi kambi mar Smartmatic mawuok e piny Venezuela mane otayo yiero maduong' mokalo. E komachielo, uchaguzi platform wacho register mar jogo ombulu bende nyaka go kogno mar golo nying jogo ombulu mane oseng'ielo rengo motelo ne yiero maduong' mabiro. Komiti mar CIOC bende dwaro ni IEBC omi omenda moromo matimo ikruok ne yiero maduong' mar 2027 bang' IEBC ywak ni gin kod rem mar bilion 22 tok od bura miyo gi bilion 42 kuom bilion 62 mane gikwayo. Kodong' jumbe 77 to oganda jo Kenya dhi e yiero maduong' mabiro, jokanyo e sekta mar yiero onyiso luoro margi ni piny Kenya pok otimo duto madwarore mar bago yiero ma ohianga kendo maratiro. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Giko ne riwruok mar jotije mag paw ndeke ochungo ng'anyo margi tok ng'anyo kuom seche mahewo 24 magi timore tok ng'anyo makama rocho chenro mag jowuoth. Simfros Okinda nigi ler. Seche mayo 24 mae mane chal mar paw ndeke maduong' e pacho ka JKIA motelo ne ng'anyo mar jotije alap ndeke no ochungi. Jowuoth manochano wuodhegi e kind odiochieng' manyoro kod kawuono ong'eng' nono tok riwruok mar jotich mag paw ndeke mano Kenya Aviation Workers Union jako ng'anyo margi ayanga odiochieng' manyoro. Kuom jowuoth oyudo kitumbua bang'o mar kosa
Jomoko piny obago kendo mako yula e ndiri mag paw ndeke ni, ka jomoko to simbegi okling gitemo manyo yore machielo ma ginyalo chopo godo wuodhegi, ka giywak ni tend paw ndeke no ok osebedo ka chiwo negi ote kotenore koda chal mar wuodhegi. Tumekuja hapa Jomo Kenyatta International Airport kutravel kwenda Dubai. Yeah, so tulikuwa tunafaa ku take off at 2:10. So that means checking ilikuwa inafaa kuwa like 2 hours earlier. But since tumefika tukaambiwa hatuwezi check in since kuna ni kama kuna an ongoing strike. So that means we have not been able to get in there to check in. Yeah. Hatuko sure sasa kama tutaenda or not. So we were trying to stick around tuone if possible maybe tunaweza ambiwa maybe kuna any changes. We're doing the bus today just because they don't seem to be able to tell us when the next flight will be going. I mean, we would wait in Nairobi and book a hotel if they said to us like your flight will go tomorrow same time. But I think they just don't know. So, yeah, we're going to hit the road. Jowuoth go mane dhi safar mopogore koni chenro magi orochore gino makidek miyo moko kuom gi wit katomenda. Nilikuwa naenda Dubai kwa shughuli za kibiashara. It would really affect me because I had booked my hotel. Nilikuwa nimebook kila kitu. Okay, my customers will also be affected. So it's really si kitu kizuri kabisa. Kwa yango chungo ng'anyo makamano jatend migao mar yore wuoth Davis Chirchir okwang'wono e wi rochri manobedo. The Ministry of Roads and Transport held a conciliatory meeting between the union, the State Department of Labor, the Kenya Civil Aviation Authority, and a return to work formula has been formally agreed upon. The Ministry wishes to inform all travelers and air operators that it has been agreed that the airport operations be resumed to normalcy immediately. And in effect, Kenya Aviation Workers Union would like to call off the strike action on terms that have been agreed in the return to work formula. We are satisfied with the guidance and the intervention of the government in this matter. Tendalap ndeke no koro dhi nyime kod lao sa kaluwore ni jowuoth mathoth pod okwamo e alabno. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Gikone to ringre chuk dar moro ma jahigni 34 mane ulo yuero ka otemo kale aora Nyaliech e lokesin Makagan Central e kar chung'od bura marangwe oyudi. Ringre jagono noyudi bang' menyo mar ndalo 3 ka familia kod anyuola mare osebedo ka rie bath aorano. Jafwambo marwa Alia Beach miwa ler mar wachni. Ringre Kristomo Otieno Nyango mane en chuk dar osiptal makandege level 4 na yode kalewe pi kod jogweng' mosebiro ka manye chakre ngeso mokalo mane pi oyuore ka otemo kalo aora Nyaliech kaluwore kod koth mapek manochwe kor gwenge makono. Familia kod anyuola mare osebedo korie genge aora Nyaliech kuom ndalo 3 duto kane chenro mar manyo ringre dhi nyime nyaka koro ne oyud ringre okinyi ma kawuono kaachiel kuom wedene Isaiah Obonyo lero ne jagono pi ne oyuero ma onego kinde manotemo kalo lalo moro molosi aorano kendo apiko mare mnodugo yudie genga orano. Kristomo Otieno Nyango nowuok chieng' Sabato kadhi tich gokinyi. Otiyo kandiege level 4 hospital kaka security officer. Nikech koth nochwe mang'eny ahinya chieng' no, koro no jaode oparo ni samoro no nindo oko kaluwore gi koth manochwe mang'eny. Koro wachako bedo worried, chiege ochopo irwa ka wachako bedo worried kaka family to koro nyalo bedo nyathini nitie kama nade. Fortunately kogi gimoro saa 5 mar Jumapil to ayudo pikipiki ne Nyaliech kanyo en olalo moro onge kanyo, en mana drift moro kanyo manoger to en kama osenego ji koro mang'eny kabisa. Koro kwa nongo pikipiki ne to wachako bedo gi chich ni nyalo bedo ni nyathini samoro pi oywayo. Koro kaja mano wachako go menyo, nwamenyo chieng' Jumapil nyaka piny olil mwaninde tie aora ok wanene. Nwamenyo nyoro Monday ma piny olil nyaka piny ochako ruo ok wanene. Koro kogi kawuono gimoro saa 4 to wayude e tie aora kama ineno ni ka otho. Jogweng' wacho ni kama ne jagono wite ngimane oselal kod ngima ji 7 e kinde mokalo kendo gin koluoro maduong' ni kinde makoro koth mapek biro dhi nyime kod chwe kor gwenge mapacho ka nyalo biro medo kelonegi chandruok ka ok oloso lalono. Koro akwayo ni kaber to mondo sirikal one ni to nyithindo modong' chien nyalo kony nang'o. Nikech tich manotiyore kanyo en tich manobedo supervise gi engineers. To kar engineer timo ang'o manyalo miyo tich tiyore manego ji pile pile. Ma en ng'at mar 7. Ka nitie thuolo
to olalono gere mondo kik ochak okel tho moro amora kendo. Ruoth ma Kagan Central location Kennedy Okoko ne ojiwo jopiny mondo koro bed motang' e kinde ma koro koth chako chwe kor gwenge mopogore pacho ka ringre obila ne okayo kar masirano nyaka kar kano ringre jomotho ma Homa Bay. Sasa ma oro pong' jodalawa kik wandareta ora. Kik idhi item pi gi ngimani. Sani koro koth biro mapek kabisa. Wapuonjre uni ka sa ma oro pong'. Kik yedhri ni iora ora. Dhi nindo oko kirito mondo pi kata rito pi oko mondo oken asara. Gimomiyo wuodo no wito ngimane samone en gi chir ni mana ora mokadhe pile. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Maswadhi yui moro machuo kudugu mag daka moko matin taneno ote maru kaendi Trevor ma Bishop Omondi tiche mos na jaoda Sara Atieno gi Archbishop Odhiambo Bura gi Bishop Omolo Olongo. Erokamano nyambi ombi jataya Ramogi kelonwa weche manyien yo makare Mbadi kod Opiyo Wandayi to kelnwa sitime Muroni Tamu area mondi korka gidhi mbele gi siasa. Ajiwo mana rowere mondo wati mana matek seche duto. Amoso family mar joka Thomas Olocho duto kod maka Omolo Arambe duto. Aflin Olocho bende nyako Mosi, Mr. Gor Alango kod jaoda Grace Boss Kawagondo Makadara Nairobi kaendi an Boss wuod Nyaseme. Trevor maendi to wuod nyako Bura Ochuka Derrick Ochieng kawuok Chemelil Guliago village. Wan joluo ka ok watang' to mbele kaendi ok dhi bedonwa maber. Siri bende waonge godo mondo walos gik moko e odwa to waket yanga ema kelo pogruok ma wanenogi. Okay. Maso dugu bang' daka matin taneno kapod nitiere bote moko mabe donjo kaendi. So moko kuom gi kapok wadhi e yweyo. Neno ka Trevor ma Baba Twins mar Onjinyo gima jatend migawo mar omenda John Mbadi otimo mar temo riwo oganda luono en gima onego jotend okete tim. Jok matemo pingo tendo buru e ODM kaendi to kwa bimiyo thuolo. Mosna Pascal Oranga, Ochieng Machacha, Ochieng Riako kod Honorable Opiyo Wandayi. Collins Obuon wacho ni Trevor ma Collins Obuon kata ker mar chokora Kenya mangima waneno Ramogi TV ka wanahero. Trevor wan kaka chokora jotelo nyaka ng'e ni wan bende wantiere ahero ne ntiere stand still. Mosna Onyango Opon Jakabar. Bas udugu bang' daka moko matin kik dhi mabor ahinya. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Revisha Ushinde. Open and save in your KCB Gold Savings account and win. 50K school fees can find you anywhere. 500K can hit your MMF anytime. One bedroom apartment, your 5.7 million can be yours. Revisha Ushinde. KCB, for people, for better. Nyikwa Ramogi. Bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miol ne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda nuka pure kota eka nika pure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota neka. Tudri koda ana lori nyaka black tich adek sa achiel gi dakika 45 to mana e Ramogi TV. Piny chalo chiro, igo e nengo, ing'iewe to bende iloso e mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen juma ka juma, are saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiechieng'. Arwaki e paw ohala. Itime nade? Yot mage mantiere, to maling'ling mage mantiere. Kidwa chako ohala,
ichako king'eyo gimomiyo ichake gi gimomiyo idwani time. Magi gin penjo nyakorom gajuang' madwaro duoko to ka emwa biro duoko gie. Siwinde mar ohala kod an Lydia Okeyo. Kik bai. Kamano kuom kitera Mugi TV kani jatend piny Kenya William Ruto koro yango ni en gi tije modhuro kendo koget medo chenro mag tayo kaunti ma Nairobi e tijene, to kata kamano gibiro tiyo kanyakla mar keto Nairobi kaka bombe madongo. Nowuoyo nyasi mar keto kogno e winjruok e kind piny owacho mamalo kod mano mar kaunti ma Nairobi mabiro muonyo omenda maromo bilion 80. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Ne en nyasi manokelo kanyakla moko kuom jotend migepe mag piny owacho mamalo kod apisas mag kaunti ma Nairobi. Nyasi mar kete kogno winjruok mar tiyo kanyakla e kind kaunti ma Nairobi kod piny owacho mamalo mabiro loko sura mar boma ma Nairobi mondo mi nyinge ochal kod chal mare. What we are augmenting today is not a transfer of functions. Let me repeat. There is no transfer of functions happening. For the avoidance of doubt, I have no interest in running the city of Nairobi. My hands are full. The governor and his team must run the city of Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto manotelo e chenro no oyango migepe 4 ma chenro no geto magin bero apini, keyo pi maler, bero kuonde dak kod keto lai makare mar choko kendo puko taka. Ewi mano, chiro mag Gikomba bende biro keti omenda maromo bilion 5 mar gere e ngadhu mamalo. This cooperation agreement focuses on 4 key work streams: water and sewerage, roads, bridges and drainage, housing and related infrastructure development including lighting, as well as solid waste management and Nairobi River's regeneration. A city of Nairobi's stature must be fully lit, fully safe, and fully functional. To address this, we are committing 3.7 billion towards street lighting modernization and expansion. Going forward, construction of new roads will now include lighting by design. There will be no road constructed now in the city going forward. Part of the contract will be lighting, so that the road is not complete until it is lit. Ruto bende ogolo chik ne jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen mondo mi ochak loso chenro mar chuogo bad migao mar obila mabiro bero arita maboma ma Nairobi. I therefore direct the Cabinet Secretary for Interior to prepare and present within 60 days a framework for a dedicated Nairobi Metropolitan Police Unit. To work hand in hand with the Nairobi County Security. We will make, and we must make Nairobi safe for citizens, visitors, investors, and business alike. Jatend piny okwayo tiyo kanyakla e kind jotelo kar goyo siasa mag oyuma, tulo kod ketho nying ka korka kore. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja orwako chendo ni kowacho ni piny owacho mamalo gi mag counties noket mondo mi oti kanyakla to ok piem. This agreement solidifies those arrangements, providing a legal framework for additional support, including partnership in security and order. Because, Your Excellency, we promised a city of order, dignity, hope, and opportunity. Today, my friends, let's be honest with ourselves. Nairobi River is a sewer, and it is supposed to be okay. We are the environmental capital of the world. Ladies and gentlemen, we must raise our ambition. We cannot continue to make peace with mediocrity. E winjruogno, komiti makende ochuogi madhi tawo chenrogo kendo idhi telnegi Musalia Mudavadi ka Johnson Sakaja en jalupne. Jokanyo mag komiti no oriwo koda Katon Jenner kod jotend migepe mamoko machalo kaka mano mar omenda, aluora, lowo,
arita, pi kod jatend migao mar teko. Apisas moko mawuok e apis jatend piny bende biro bedo kanyo. Gavana Sakaja miteko mar chung'ne chenro mag dongruok ka komitino igeno ni biro bedo kabago romo mage dichiel dwe. Koya kanya korom gajwang' ting koro ntiere e lwet MCAs e kaunti ma Nairobi kama gibiro kadho paroni eka bang'e ibiro kaw paroni itero ne oganda mondo gin bende kaw pachgi kapok ochak ayanga chenrogi mag dongruok e kaunti ma Nairobi. Lydia Okay, Ramogi TV, State House, Nairobi. Jopur niang' e kaunti ma Migori dwaro mondo kambi rego sukari masoni obi kod chenro makare mar beto niang' mosechiek ka giywak ni kinde mokalo beto mar niang' nitimo e yor akwede. Jopurgo kotelnegi kod Evans Otieno wacho ni gidwaro mondo niang' jopur mosechiek obeti duto maonge japur ma ikwedo. Bende gidwaro mondo tend kambi mar Sony Sugar omigi mbolea, kothe mag niang' kod kony mamoko e yore mag hola mondo gitigo de pur mar niang'. 1976 wasebedo gi challenges ma wan god mane nitiere ne chal kama. Iyudo ka niang' ochiek to mondo mi obet niang'i bedo problem. Ang'o miyo mane bedo problem? Problem ne ni joma ne tiye field supervisors kata joma ochung' ne ng'ado ne tong'o niang'. Gitong'o niang' to gidwaro asoya kuom ji. Gitimo gimiluongo ni helicopter harvesting. Ki ok ing'eri tinyalo bet jirandi to in iweyi. So ma wase address jo management masani ma Sony 2025 mondo mi ka wachako beto kiny michak bet niang' jopur to gima kamano bed maonge. Koro sani wadwaro mondo mi ji pur mbolea. Pur mbolea no ko mi jopur to gima biro timore number 1 niang' biro bedo gi tan maber. To tan maber koyudore niang' kambi biro yuto nikech gine gibiro yudo margi maber, skari gibiro yudo maber, japur be biro yudo pesa maber. Inputs dwaro mang'eny nikech be nitie farmers mopuro puothe madongo dongo makata giwacho ni giket jodoyo seche moko dhi chamo gi pesa mang'eny. Ber ka imiyo gi kata yedhe mag doyo, mbolea be onegi ni kambi onegi no. Katika weche mag tuke ni draw mar round mar 5 notim otieno manyoro ka Arsenal gi Chelsea gin moko kuom timbe 16 moseng'eyo klepe ma gibiro rakore godo mar manyo tiko finals mibiro bagi alap ma Wembley. Klab mar Arsenal ma itayo gi kocha Mikel Arteta biro bedo wendo klab mar Mansfield e kinde ma Newcastle gi Manchester City biro manyo tiko mar quarter finals. Chelsea biro bedo gi wuoth mar rakore gi klab mar Wrexham ka Wolves biro tugo gi Liverpool. Fulham biro rakore gi klab ma tugo e league ma piny mar Championship Southampton e kinde ma Port Vale kata Bristol biro tugo gi Sunderland. Leeds United biro bedo wendo Norwich City e kinde ma Brentford biro tugo gi West Ham United. Wadhi yo moro machuok oduogo to donje chenro moro mar kidieny mar ariyo mar duol ka geno no bedo gi Mheshimiwa Rosa Buyu jaod bura ma Kisumu West mondo ogane mbaka ni ODM bende pod ochweny koso oyo pogruok margi ni dhi kelo tungni dhi magi mbi koso oyo mano mbaka mwadhi go bang' daka moko matin. Naneno ka Charles Akuro wacho ni Trevor ni kan nyakach ka endi apoko wach ODM ni koro tek manade no. Mosna Eric Odhiambo Opeyo mano deputy head teacher Poko Comprehensive School and japuonj Charles Akuro mosena jopuonj tema Poko kanyo gi jonyakach duto te. Odog bang' daka matin kik dhi mabor ahinya. Kar chakruok wach ne nitie, to kata sani pod nitie weche machando ganda manyaka many duoko maggi. Kingli bimbe chando wa kabisa, chando wa okwa pur an mokwongo bim no lawa magora piny maidong neno lwetani. In wacha nikech asewuok oko mar keloni joma ni kod duoko. Nam kanyo koro sani wan gi shida nikech rewa kethore kendo wause nengo mokethore nikech waonge gi kwanyalo preserve gi kwarito godo chiro. Tudri koda an George Bati e chenro mar mbakoromo iwacha tich adek saa 4 okinyi nyaka saa 7 odiechieng' mana e Ramogi TV.
abiro mi signal to in ibi kae. An ok adwa neno parino gi wang'a kae. Bende in winja maber? Revisha ushinde. $50K ya Vasha ama MMF haingoji. Open and save in your KCB Gold Savings account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Chakre dona mlulwe, nyaka enderni mag boma maduong. Pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kardak mar joloko hala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Duka gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoye nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber. Miol ne pi, timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabuonda anu kapure kota eka ni kapure maber balose, tayute molok kana yudo oduma e puodho mar kota ne eka. Tudri koda an Alori nyaka Black, tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie, ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kiluongo ni wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi, en kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama, mano ng'iso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gima wamadhi gi art. Onge ng'at mabobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tije madhi mi ng'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko e yore mopogore opogore. An ma design, tani ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore e ngima ng'ato en gima duong'. Tije lwedogi nigi pesa sana, kikutegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mi pok nino teko. Time seche te. Pok opogore. Tich ang'wen saa 2 okinyi. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV kama kidieny mar ariyo mar chenro mar duol. Wantiere ka gi Mheshimiwa Rosa Boyu, men jaod bura ma Kisumu West. Erokamano ahinya kuom wasechegi. Erokamano. Higa manyien pok opani waseneni. Higa manyien pok wanenore. Happy New Year kaka jo Kisungu wacho. Udhi maber. Adhi maber. Chako higa nade Trevor? Chako maber. Mana in. An ba chake maber. Mano kare. To nyaka wach ne joka Nyambe ni
Wageno ni gichako higa maber. Erokamano. Wachaka ni gitungni manie ODM ka. Ang'o makelo tungni e ODM? In king'iye matut. Waduto wang'eyo kaka jo ODM kata gi jo Kenya te. Ni jatendwa makoro Nyasaye noomo, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Nosebedo jatend ODM. Kendo ene manochalo gam manoriwo ODM. Nikech ODM ni ODM en chama mokwako Kenya mngima. Onge kona midhiye Kenya kata ok yud ng'at ma ja ODM. Makata king'iyo polling stations mantie Kenya ka, ibo yudo ni ODM ntie gi delegates e polling station ka polling station mane Kenya ka. To mano dwaro jatelo manyalo riwo ji. To Raila emane jatelo no. Noriwowa kendo nomakowa kaka gam. Makodi jaluo, koda in ja Coast, koda in Masai, koda in kabila mane, to uduto ne uwinjo kagima un jo ODM kendo jo ODM maru. Koro ka jakom nonindo, joma ng'eny nowe ni ODM dhi barore. Nikech jakom ema nosebedo gam mar ODM. To gima ji ne wigi wilgo, to ni jakom ok ne mana jatelo od ODM kochakore gi kunyo mapiny man foundation mobi moger ot michopo lintons mimusmal girite ntie kanyo gik mopogore ntie kanyo tiende ni structures mopogore ntie ODM ma jakom kata kanonindo to noweyo ot moger motegno makata kineno December kineno pollster kata menyruok kimenyo party iyudo ni ODM kata sani emanyocha Tifa kod jotelo moko ogolo ni ODM en very strong. Masama ODM nigi 20%, party makoro sani rule miluongo ni UDA ni ibo yudo ni nigi 16%. Matiende ni ODM pod en very strong. To gima timre ODM ka sama jatelo ila jakomo wuok kata ka structure ne ntie mondo yud ng'ama nyalo mako kar jakom mano nyaka kaw time kendo nyaka kel tungni matin kendo nyaka kel pogruok e paro mane gima timre sani ni jomoko kamoro neno ni ng'ane mano nego bedi ng'ane ok nonego bedi to chama nitie gi constitution ni manyiso kaka chama mar ODM onego tim gimoro amora makata ka gimoro timre kaka jakom nonindo ODM ok ne tho kata ok ne dong ni koro en vacuum ne ntie kaka koro kata ka en tielo matin mok nyal romo wuoche jakom to constitution ne nyiso gimonego tim mondo ODM kik bed ni onge jatelo. Ojende matindo kaka Sifuna Giri wacho ni gini ok en mana pogruok e paro, en ketho chik. In kaka achiel kuom joma bedo e kuku matayo chama, National Executive Council. Yes. Nusoru kanyo ga goko muketho chik koso. Adwa ni mondo akonyi ni okan mana ene kanyo. Adwa nakoni ni an Secretary of Political Affairs e ODM. Inyalo yudo no kawuo mang'eny. To kosemi telo moro, ok inyal tho wuoyo. Nyaki nen matut, to kendo kata kiwuoyo ni loso gimoro, tilose ok kong'engre wang' ji, maka moro nyalo ketho gimoro. Adwa ni mondo akoni ni gimoro amora mosetimre ODM nyaka sani, onge gimosetimre tok chik. Gimoro amora matimre en according to constitution mar ODM. Nikech ei ODM ka, wantie gi body miluongo ni NEC, National Executive Committee. Wantie gi body miluongo ni Central Committee. Wantie gi body miluongo ni National Governing Council or Committee. Wantie gi body maduong' mogik miluongo ni NDC, National Delegates Congress. Mano kore maduong' makata ka neko wachango, kata ka Central Committee wachango, kata ka NGC Governing Council Congress wachango, the ultimate NDC. NDC ni emabro yie gi gik ma bodies gi osewacho te, kata nyalo kwedo, kata nyalo yiego to loso, loko, timo ni amendment. Mano NDC mapok wabedogo. Mane NDC ma proposal ne ntie ni mondo timre dwe mar adek tarik 27. Omiyo gimoro amora osetimore bwo chik. Omiyo wacho ni jogi riambo. Awach ni ogiwacho adier. Mano giriambo. Ogiwacho adier. Gimomiyo awacho no giwacho adier
ka koro ne jakom onindo mi nek ema charged with the responsibility monego bedi ni twak kendo neno kaka inyalo fill position ma jakom noweno. To ka nek nosetimo jok masani koro wuoyogi duto ne nitie buch nek no. Kendo chieng'no ne nitie 100% attendance. Mi decision nolosi, mi Simbarati ma en governor, His Excellency Simbarati ma en governor mar Kisii, His Excellency Abdul Samad ma en governor mar Mombasa, no make proposals. Mi ji notwak, mo penji, kendo kata Professor Peter Anyang' Nyong'o ma en governor mar Kisumu, His Excellency Peter Anyang' Nyong'o ma governor mar Kisumu, ma diere mane jakom dhi manyo kom mar ginene mar iluongo nang'o AU obende nitie. Samo penj ni proposal ni uyiego, proposal obedo seconded by Simba. Proposal ni jadi moyie gi proposal, dhano te noting'o badgi ma kata ng'ato achiel manokwer ne onge. Sama koro wawuok kanyo, midhi som wach kata agreement ma neko tuweyo. Ng'ama nosomo wachno? Sifuna ne ntiere. Ne our former Secretary General. Ema nosomo wachno. Eno wacho ni ok en former, pod entiere. Gima wacho no to kadhi donje nikech koro mano court to politically kaka party mar ODM to ODM to nosekoni Sifuna is a great member of the party. But for now, koro konyal bedo spokesperson mar party. Nikech Secretary General mar party, mana kaka jakom Raila Amolo Odinga nowacho, Secretary General mar party en a mouthpiece mar party. Tiene ni ka party osewinjre gimoro kata organs mar party osewinjre gimoro, en emo convey kata en emo owuoyo gi jopiny gi members kowacho negi gima party osewinjore. Koro yudo ni seche duto ma party osewinjore e gik moko, tiyudo ni onyalo wuok modhi owachi, to kosewacho to oko kucha kendo koro goyo gigo. Koro ing'eni mano kelo confusion amongst members nikech en spokesperson. Koro kaka no wuoyo mowacho resolution mar party to kendo ko wuok kucha to dhi ogoyo kata wacho mopogre, ing'eni koro mano kelo tungni kata confusion e party ka. Achiel kuom gima dwa wacho, ka koro ne National Governing Council o Congress oromo Mombasa, for the first time ane pok otimore, the former Secretary General oneno ni ne ber ni mondo ji oting' muma, mondo ji oswear allegiance e positions momigino. Kendo en emane kisungu luongo ni o administer that oath. Ma ng'ato ka ng'ato makata an nomiya muma, ma en emomiya muma, kendo wasomo en emomiwa gimwasomo, eka koro idonje position ma intiere. Mi kendo kata mheshimiwa Senator Oburu ma koro party leader wa, be nomiyo mosomo, mi en emo administer that oath. Kendo koro nyocha winjo ko wacho ni party leader nitie position no. Acting. En makojo. En acting, kendo en position miluongo ni party leader no, mano okare. Karang'o ma no administer cha? Un kuparo kar koro ang'o ma shida ni kanye ka? Ang'o ma thago jogi? Kama oting'o Sifuna, oting'o Hamisi, oting'o Rengo, oting'o Babu Owino. En wach ma. An aparo nikech an koro adwa na wachni ni party ni asebede since ne party ochakre 2005. An achiel kuom jok mosebede party ni chakre mane party chakre. Gima senene party ka, party dhi e mos. Ok ni dhi e mos no kiti, ok ni dhi e mos ni ok ibed gi gombo, but dhi e mos ni luri gi chike mag party. En adier ni an kaka Rosa anyalo bedo gi dwaro moro mopogre kata paro mopogre. To democracy wacho ni ng'eny mar dhano kowinjore gimoro to kata tin mar dhano ok noyiego, duond joma tin no bi winjo, to we mane paro mane jok mang'eny ginigo ema koro bedo paro mar miluongo ni position of the party. Koro ka party osewinjre position no, ene position ma koro idhigo. Makata ka no kadwar manade kendo na ne tin mar kwan e winjruok mitimo no, to pod koro aling tadhi gi gima party ose decide.
Koro problem ne bedo kama tin. Ni to ka koro in kata spokesperson, in ema in secretary general ma gimo ema wuoyo ne party, to saa ka saa idhi wacho gimo pogre gi party mane party owacho. Koro mane makelo pogruok. To gima timore, aparo ni en mana gombo. To gombo krach. Every politician nyaka bed gi ambition. Kata tich mora mora mondiki Trevor. Ibe aneno kise kaka ni chako Citizen ka okay kaka insani. In gi ambition titiyo towards achieving kamidwaro no. To ken ambition monego keti ngwech. Makore ringo nikech samore nyalo ringo kipuko gik moko mi iringo matek ahinya. To mane mapa nitimore nikech jowa matindo gi rembgi dhi piyo kendo gin ambitious. To mano ok gima rach. En mana ni bed ambitious inyalo bet, tibedo jawinj wach, ibedo ng'ama hore, kendo iwinjo iluwo chik mar tiji. Ka en mana dwaro kata ambition miwacho no, Sifuna kare dwaro ang'o? Akia gima dwaro. Mamiyo koro konya bet kodu mose patika. Rach gini ni ji chalo ni dwaro gik moko to bo gidwa wacho gik ma gidwaro. To rengo? Ok gidwa wacho gik ma gidwaro. Mane rach ne nikech ing'e ni ka ji wuoyo tawacho na dwaro gini. Yot mondo koro ji owuo mondo ji consider gimi dwaro no mondo opedhe mondo ne kama nyalo donje. Gima gidwaro gidwa wacho. To an kaka jasiasa anyalo mana paro gik ma gidwaro kaluwore gi kaka gisebet. Mheshimiwa wa gavana wa Siaya ma wahero. Anyalo mana paro ni kamoro ene mano neno nodwani mondo bed jatelo mar ODM, party leader. Gimomiyo pacha dhi kanyo en kaparo manene nikech ing'eni kaka isedak, gik misewacho, gik misetimo ema ji nyalo ng'eyo go gimidwaro sani. To boromogo. Ka neno igni manosekalo. Ndalo mane jakomwa jatendwa Raila Amolo Odinga ne dwa bedo president. Joluo te noumore mi noyie ni wan waluwo bang' Raila. To en nopogre gi joluo. En nochung' moko ni en moneno noromo ochung' gi Raila mondo bed president. Sama koro ne Ford Kenya kethore mane koro ji odhi thika. Ineno ni ka Raila kabok nobete. Noneno ni en kor Raila okobede enolure gi kijana wa Malwa. So an gik mosetimre toke kucha ema nyalo menyona ni mheshimiwa kata governor rengo ni dipono dwarang'o. Kora neno niya en gima chande apano neno ni ene moromo ma senator Oburu okoromo bedo kama obetani. Koro dodwani mondo bed kanyo. Mane maneno kaka jasiasa kalure gi kaka nosedak chien kocha. To Babu Owino. Babu Owino sewacho ndalo mang'eny ni enodwa bedo governor ma Nairobi. Kendo nosepimo ni enodwa bedo governor ma Nairobi. Dwaro nodwa bedo governor ma Nairobi okrach nikech yiero pok ochopo. Nomination pok otim. Koro kata within ODM ka samotim nomination donge pod onyalo yudo tiko koloyo jok ma gilerogo mondo dhi obed governor ma Nairobi. En osewache very clearly ni gimodwaro enodwa bedo governor ma Nairobi. Yes. Gi kanyo be giromo golo president manyalo piem gi William Ruto. Apa ni chama mar ODM nyalo golo president kendo mano pok waloro. Chama mar ODM sama wantiere ni wang'eyo ni jakom noweyo wa gima waluongo ni broad base. Broad base government ni kata winjruok ni en ni ne wariwore gi UDA mondo wati kanyakla ka wakonyo piny mondo bed gi kwe mondo wane ka nyalo bet gi piny nyalo bet gi kwe mondo tich otire ne jopiny nyaka koro chieng' ma koro wadhi timo election. Mano emiluongo ni broad base. Koro kaka jo ODM wan gi gik moko adek wanyalo timo. Wanyalo yiero mabe wan kaka sani wasewacho ni wamiyo jatendwa Senator Oburu Odinga thuolo ni mondo wachak wuoyo nikech Kenya kaka in political party ma serious secho sekalo kata igni koro sekalo ma party nyalo wuok aching kende nodwa ni mondo odhi kende mondo bed president. Koro wan kaka jo ODM mano wang'eyo. Koro wawacho ni sani ne wamiyo jatendwa Senator Oburu Odinga thuolo mondo ochak wuoyo gi parties
moneno ni pachgi chal kodwa. To wawacho ni kaka wan e broad based government ni, wachak wuoyo gi jo UDA. Wawinjane ni to UDA, kama ne jakom koro owewa, nowewa gi 10 points agenda, mondo piny olosre, mondo jo piny oyud haki gi kendo ngima jo piny obed motegno kendo maber. Ang'o mosetimore? Kata usetimo ang'o? Usetayo ang'o mondo wane ni gigi ne dhi timore maber kaka ne jakom dwaro? Mano twak mwadwa ni wabed go gi jo UDA. To be ka udonjo nwa riwre kodu, ere kaka wanyalo choro Kenya mbele ne jo Kenya? Mano twak mwacho ni party leader gi joge moyiero gidhi giwuo gi UDA. Wuoyo gi UDA komiyo ni okochuno ni koro waloro wuoyo gi jomoko. Wabo wuoyo gi jok moko maparo kaka wan jo ODM. Mondo wang'e ni gito pachgi en ang'o. Mano mar ariyo. Option wa mar adek en ni kama gi otamore. To sani wa continue to strengthen the party, mawagero party kendo party bedo motegno. To ka wategno mwanyalo bet ni wachung' kendwa, pod wan gi option mar adek ni wagolo president wachung' kendwa. Party ni otegno koso yiengni. Kare sani koro kata seche modhi e twak ni to entiere ojende ma pod obaro kodu. Gin e linda mwananchi, unu ne linda ground. To gitegi ne linda. Ere ka ute une linda. Ere ka kudhi go mbaka ni ka koro ojende moko. Tegno mar party ok en Rosa Buyu. Tegno mar party ok en Sifuna. Tegno mar party ok en party leader. Tegno mar party en jo piny mage weg party. Tegno mar party en a polling station kucha. Ni be party nigi structure polling station, be party nigi delegates a polling station, be party nigi strong membership a polling station. Mane tegno mar party. Tegno mar party ok en Rosa biro wacho kama. Tegno mar party en piny kacha. To mane kumwa kete maino wate. Mabe king'iyo Kenya ka. Idhi yudo ni ODM emosetimo elections mag polling stations tetete Kenya ka. Idhi yudo ni ODM emosetimo elections mag wards tetete Kenya ka. Idhi yudo ni ODM emosetimo elections mag constituencies te. Kata kane pod wan gi ng'ikruok matin e constituencies moko. Idhi yudo ni ODM emosetimo elections e counties te. Mak mana karibu county 5 kende e Kenya ka. So mane tegruok mar party. Tiende ni wan gi structures, wan gi membership, to wan gi delegates mochung' ne party, to wan gi jo piny mohero party. Mane teko mar party. Okun gi luoro moro ni pogruok ni dhi duoko mbi mar chama chien. Onge ng'ama ohero pogruok. Ing'e ni pogruok. Penjo ni tune ODM mane to ODM machielo be waneno. ODM en achiel. Jo ok yawuoyi otamore ni jimbe gin mane ODM ka. An ka ne ODM maru. Gima aneno kaka jasiasa maboka luor wacho ni ODM en achiel. ODM en achiel nikech sama ODM nigi bura, ibo yudo ka party leader mar ODM tie burano. Ibo yudo ka deputy party leaders mag ODM adek nitie burano. Ibo yudo ka chairperson mar ODM nitie burano. Ibo yudo ka officials 41 officials mag NEC nitie burano, mak mana 1 or 2 people. Matiende ni gin gi the largest majority. Koluong Central Committee, ibo yudo ni jo Central Committee te nitie burano. Mak mana koro former SG wa ema onge burano. Donge mano koro mane ODM. Gimomiyo wacho ni ODM ok opogore. Sama koro neno kaka neno ka koro former SG wuotho. Aneno ka koro gin gi riwruok mopogore mag chama mopogore te. Emomiyo kata ka buchgi ineno ok yud orange kanyo. Boki winji ODM tuko tayari, mano koro lingo kiwinj kanyo. Boki winj ka wacho ODM ntie kanyo. Gima kori winjo en thum mawero jatendwa manosenindo Raila Molo Odinga mondo oyuaji. To kineno twak gino, en twak makoro osoyo Jubilee ka, osoyo Jogashagwa ka, osoyo Chembete ka. Wiper be onywande iye kanyo. Emomiyo ginyal luonge ni ODM. Emomiyo bo ginyal keto ji ni rwakuru orange nikech un ODM. Koro giloko ni mani organic. Ok ni en organic. En ni burano ken mar ODM. Koro ji tok nyal chun mondo rwak ODM. So ODM ok obarore. ODM nitiere as ODM. Kiuneno gini, jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ema ketho ODM koso jatend piny Kenya masani William Ruto ema nyiewo ODM. Penjo maber ni Uhuru ema ketho koso Ruto ema nyiewe. An kaka neno gini, anene ni Uhuru Kenyatta ne president kendo notiyo ne Kenya. Minotieko iki 10.
Sama koro notieko ike aparno, ne gigwandre gi deputy president ne, makoro sani en President Ruto. Gwandruok no okapani noserumo. Gwandruok no okapani noserumo. Sama koro Ruto ma president masani nodonjo cooperation gi ODM iluongo ni broad based, automatically jatelo machon mane gigwandrego no was bound to take the opposite side. This is how I see it, and that is what's playing out. Koro wan kaka oganda, wan kaka jo ODM, wadonje lweny mok marwa. Wadonje gwandruok mwakia, wadonje gwandruok mok marwa. To koro idwa ti kodwa mondo gwandruok ni otieki kata mondo scores obed settled. Mane kaka nene. Mane kaka nene ni gwandruok manotimre cha. Kata ka yiero nosetimre mi President Uhuru nosetieko tamne, okno gwandruok no okno rumo. E gwandruok mineno sani ni kaponi pod ne wagwandre kodi pok watieko. Ka in kocha kata koro kata kethi kata anadoge opposite side. Mane gima timre sani. To ere kaka udago mbaka gi UDA to 10-point agenda. Achiel kuom gima nuwacho ne ni kik neg rowere aoyaye seche magine ng'anyo. Nyoro ka Kitengela ka noneg wuodwa ma jaluo Vincent Oyamo. Okapani mane mbaka. Ok mage gik maloso mbaka. Okapani mane part of mbaka. Nine wawacho kama tang'o momiyo mano otimre. To Trevor dwa ni mondo awach ni niya. Wan kaka oganda nikech ODM to riwo kabinde mang'eny. To wan to ka joluo ODM ni mane odwa kende. Wan kaka oganda nyakwa nen matut. Ne ni ka jakom nyocho golowa moketo wa broad based. Ka koro tulo no wuok maniluongo ni mar Gen Z cha. To noneno ni ji ne tho mang'eny. To sana sana bende gi nyithi luo. Ne tho mang'eny. To noneno ni joluogi oseiko nyithindo kuom igni kwa fight for democracy. Mina wacho ni no, this has to stop. Sani koro nyithindo chak tho kendo. Mo donje cooperation ni. Wuok makoro jakom no nindo. Donge tulo no wuok kendo nyoro. Ng'ama notho, nyathi jaluo. Mae momiyo wawacho ni ya. ODM ma en achiel ni. Former SG gi Mheshimiwa Orengo onego pimnwa ne jo ODM ni gin gidwa ni giterwa kanye. Gidwa ni walu kanye. Gidwa chopo kodwa kanye mondo wawinji. Mana kaka ODM motelne mama wacho ni ODM makoro telne gi party leader Oburu Odinga. Osewacho ni an kama e kama dwa tero uwe. Adwa ni mondo wachak wuoyo gi jo parties moko. Wachak wuoyo gi UDA. Kwa tieko wawuo gi jomoko. Mondo to meanwhile kwa wuoyo gi jogi. Wager ODM mondo wa strengthen our structures a ground. Mondo gikone wane ni to koro one strong enough wanyalo chung kendwa. To kok wanyal chung kendwa kaka ODM. Kuom jok ma wawuoyo gogi. Ere ng'ama wanyalo riworego. Mheshimiwa Oburu senyisowa kako paro ni ODM onego dhi. Koro wapenjo Rengo. To wapenjo Sifuna. To wapenjo gini kara udwa ni ODM odhi kanye. Ok mane kaka ji wuoyo. Udwa ni uterwa kanye. Koso gima ne waneno nyoro cha. Kacha mudwa ni uterwa mondo ganda wa kendo medtho. Nikech awinjo ka giwacho wach maandamano. Kucha mudwa duoko wa ni mondo wachak wadoge ndara. Nikech adiere Kenya ka samoluong maandamano joluo ema wuoga. Nikech joluo nigi high sense of justice and fairness. To joluo be brave. To joluo ema bede forefront. Kanye mudwa ni uterwa mondo wamed tho. To kwase medo tho to giko ne wachop kanye. Mheshimiwa Oburu to nyisowa ni wadwa ni watim magite. Ka ok wanyal loso sirikal kaka ODM no kwategna ahinya to wabed part of sirikal midhi losi. Opposition a very clear path. Opposition wacho ni tich abich gidhi e ng'anyo mondo gikwed police kuom nego rowere aoyaye. Mae gima ODM nochung'ne. Ang'o makoro lo? ODM ok nochung'ne maandamano. Nochung'ne kwedo gik ODM ok nochung'ne maandamano. ODM nochung'ne kwedo injustice. Exactly. To ODM ne temo different ways. Maginyalo nyiso government ni injustice nyaka stop. Gisedhi e ndara. To ndara no ne pok oloso gimoro. Ndara no osechopo mana kama nyithindwa osethoe. Trevor,
in wuod Nyakach. Mon adi moseywa ka iko nyithindgi Nyakach. Mang'eny. Kisumo ka Kondele ka nyithindo adi mosego gi lisasi. Motho. Koro wan kaka joluo, mago wasetemo te, to ne pok ochopo wa kama ne wadwa ni wachope. Emomiyo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga nodwa wuoyo ema ne 10-point agenda gi obiro ni. Sama koro wadhi wuoyo gi jo UDA, wadhi penjo gi ni to 10-point agenda mane kelonwa kwe, 10-point agenda mane kelonwa compensation, 10-point agenda mane kelonwa NADCO report mondo bed effected, 10-point agenda mane imanyonwa youth empowerment. Ang'o gang'o mosetimre, ang'o gang'o modong', mane wuoyo makoro wan go gi jo UDA. To kuwacho nwa ni magi ma pok otimre ni pod odong', kara ng'o ma wanyalo time ma, to nyaka wane dalili ni ma dhi timore. Mane wuoyo ma wantiego gi jo UDA. Achiel kuom mbaka mudwa go en mondo miu jalup jatend piny Kenya. To ng'eny gi oseba wach ka giwacho ni ere kaka udwaro jalup jatend piny Kenya sani kaka ODM. Hapa ni chama ka chama ni obedo chama mar a political party mondo yud power, mondo los sirikal. Nikech kiloso sirikal, kode ka policies gite, gik mabeyo gite midwa timo ne jopiny inyalo timo ka in ema intie sirikal. Mano donga adier. To kendo en adier ni kwan mar dhano kata kwan mar membershipu kata kwan mar kurau mage makoro kudhi e mesa to nyalo miwuo gi duol motegno. Jakom Raila Amolo Odinga noseketo okang' mamalo ma Kenya kaonge gimoro amora mane nyalo timore. Koko dew joluo, koko pari joluo ni kanye, nikech riwruok wacha nosebedo tekowa kendo nomiyo wa kwan maduong'. Joluo gi jo ODM ma Mombasa, gi jo ODM ma Nairobi, gi jo ODM ma Luyaland, gi jo ODM ma kamora amora nomiyo kwan wa koro tegno. Ng'ata mabro dwa wuoyo gi ODM ok nyal wuoyo gi ODM ka kwan ODM odok piny. Mae gima very important manyaka wang'e. Jomoko mok joluo nikech ODM ne msingi mar ODM sana ne en joluo. To sama ka koro joluo ema koro kata gwandre, joluo koro gwarore chama, buogo jowa ma oko mane beng'iyo chama mar ODM ni nyalo konyo Kenya. To kawa gise pogre kod ODM, tiene ni kwan wadhi dok matin. Sama kwan wadok matin no, ng'ama dhi keto wa mesa ni mondo wawuo. But mondo ODM owach ni gidwa bedo deputy president, mano ken gima rach. Nikech political party ka political party dwaro power. To an kaka Rosa, an neno ni mano ke the most important thing sani. The most important thing en ni wa keep ODM intact, wa ger ODM, nikech sama kwan wa koro bedo motegno cha, to kore ka duondwa ni wadwaro deputy president bo winjre maber. To ka wagwandre sani ni mano kori agenda, to waweyo gero chama kaka ne wadwa gero chama cha, to kata wago koko manade, onge ng'ama bro miyowa ka kwan watin. Kwan wa kaka ODM nyaka bed motegno, kendo nyaka bed maduong' manyalo miyo ng'ato winjwa ni nyaka wayud position moro. Ntiere ng'ama iluongo ni Sona Hazia, wacho ni en Mombasa, wacho ni gin kaka ojende sani koro giol gi wach mar party, gidwaro jotelo mani kare. Ng'is na Rosa ni joma ne ting'o jakom mane ting'o badgi koro onge. Wang' ni onge ting'o bad. An kang'iyo jakom cha bende nyalo ting'a bad ng'at mong'e ni jopiny ok dwar adier. Jakom was a democratic man, and Jakom had his ways. Jakom ne ng'ama nyalo go sim ne japiny moro ma ng'ato ok par ni onyalo go ne sim. To penjo ni to Kisumu kanyo dhi nade? To duond japiny no dhi winjo moingo ng'ata. Koro sama jakom ne ting'o kata bad ng'ato, no nyalo ting'o bad ng'ato nikech ka nomination otim ayanga, samoro nomination kelo gwandruok kata gorruok kata chuny marach kuom jok mane ochung' to gin jochama achiel. Maka koro ji dwa dhi chung' e final election to yudo ka koro ji ok oriwore maber. Jakom ne nyalo neno ni we monda tim nonro na, nikech ne nitie gi different ways monyalo timo go nonro. Watim nonro na monda ne ni ng'ama kaber omiyo tiko mar ODM to nyalo dhi mbele michung' ne ODM maber motegno. So it's not a matter ni jakom onge ni madhi ting'o bad ng'ato. To gimo wacho mar adier en ni power en mar jopiny. Jopiny emong'e ni ng'ani osetiyo na maber.
kata jopiny mong'e ni ng'ane nyalo tiyonwa maber. Gine ma gibro yiero, ng'ama gineno nyalo tiyonegi maber. Omiyo gimowachono en adier in as far as power mantie mar jopiny. Machielo bende kani Trevor kona ne Rosa Buyu ni ka gidwa ni ODM odhi nyime to nyaka gimany Babu Owino. Mano e kama teko Sifuna nitiere nikech Babu is the mobilizer kende political party himself. Mane momiyo Sifuna tiyo kode. To ka ODM ok nyal kelo Babu to onge gima gidhi kelo ne Ruto mesa kaka ODM. Nikech Babu ema sani jopiny winjo kaluwore gi gima otimore ne jakom party mar ODM ahero kawuono. Maendi Derrick Oloo wuod Ambo Republic. Block number 7. Wajeni ken kondele Kisumu City. Adwa ni mondo awach ni Babu poko wacho no we ODM. Babu poko wacho no we ODM. Babu Owino motelo ne Embakasi East poko wacho no we ODM. Poko wacho kamano. Tadwa ni kenda wach ni sani ji osedonje siasa nikech elections biro higa mabiro. Jakom ne oa Kisumu kadhi Homa Bay to nodhi gi mtoka to jahero chunge to wuoyo kodgi kane neno namba mag jahero manochung ka wuoyo gi jakom kata ka winjo gima jakom wacho negi ne namba mang'eny sidang'. Neno clip moro mar japar ji 20 moko ka wacho weche moko. Sani en sa siasa. Sama ji 10 nyalo wuoyo go to an ka an jatend japar go to kanye malinge magoyo video to kora golo ni nigo ne jakom koko. Adwa ni mondo ine gima notimre ahero kendo kaka ne jakom obedo received. Jakom no bedo received kech bed mane dala gi jakom. Kuma osedonge kendo kuma osedake kuma parents ge nosetime business. Ma jogo norwake gi sironyo kaneno ni girwako nyargi kendo girwako jatend party mar ODM. Ma gin be mane gichunge ndara. Gine mane gichunge ndara nikech ka jakom koro dhi Homa Bay ok ing'e na hero kata manyako luko wa Kisumu. Yes. Ma gine mane gichunge ndara. Koro mano to en tactics ma ji mopogre bedo ge siasa to that is what it is. Ang'amo no beda piny gi ojende ma remb gi liet miwacho gi kaka Babu ni ODM party ka gini party ni kodu gi thuolo onge ng'ama riembo to party ka ni ODM ni en mar jodongo. In ja ODM. Ja ODM. In rawera ko singa muti. Ata ano kane chinro matelo mar ODM. Mune telo mar ODM. ODM ko rwako jite kendo ODM tieko da gi youth wing, a very vibrant youth wing. Ma na koni about structures. Polling station ka polling station nitie gi youth league. Polling station te Kenya ka nitie gi youth league. Giyiere delegate system nyaka gichop malo. Malo ka be wan ga very vibrant national youth league. A very vibrant national women league. So ODM ni opportunity mar joko madongo mambese na ODM tie opportunity mar rowere ma youth. ODM ni opportunity mar mine. So ODM kwako jite ma everybody has an opportunity. To kibiro kata nek opongo gi jok matindo. Makata Babu miwacho no. Babu bentie na member of NEC. Babu ni National Executive Council. Babu ntie National Executive Committee. Babu miwacho no ntie National Executive Committee. Muok ma senator mar Migori ntie National Executive. ODM ntie gi a lot of young people, at least 30% of NEC members gini raweche. So opportunity mar raweche ntie ODM ka. To kendo raweche ng'eni gin gi ideas to gin gi energy. Ma many times activities matimore gine ma gintiere on the forefront. Okay. Yes. Trevor Maendi Collins ka wuok Kariobangi South. Penjna Rosa Buyu ni to Sifuna ne ochako pingo broad base ka pod Raila ne ngima. Ang'o miyo nogole mana bang' Raila? Awa wacho ni wawuoyo kwayangore donge. Okadwa na wach gik mosebedo katimre Central Committee. Tadwa na wach ni ndalo mang'eny kakoro wakwedore kata ka wan gi bura Central Committee. Rosa initimo gama wetimo kama. Kitimo kama titent image mar party. Kama ni jakom nong'ewa kendo bura noyaw makoro wang'eng'ore. To jakom nosekone former Secretary General. Party ni en gi democracy. Kendo onge ng'ama nyalo gagi kuom wacho gimiwacho. But samore dhiga ahinya kalure gi position mar party. Koro samora dwaro gani kapok iwuoyo check with me. Mano iwache bura kate wate wantie.
So it is not that Jakom never noticed that sometimes ne wadhi overboard matin. But ndalo mane Jakom ntie, pok ne former SG owuok oko modhi ogoyo party position mane committee no sewinjore. Magi koro ng'engre mana sama koro Jakom onindoni. Ma koro ong'eng'o to okwedo party leader to timang'o. Magi koro timre mana sama Jakom osenindoni. But indeed, Jakom ok no mind. Mana kaka ODM ok mind ni mondo ng'ato bede gi paro mopogore. ODM ok mind mano. Nikech that is the D mantie ODM cha and democrat mi power mar democracy. Mondo iwach pachi kendi iwach kaka iparo gimoro to gimarach. Ka party koro sewinjore ma the majority oseyie mi party osekawo opposition. Koro ing'eni you lose that democratic power. Koro in position ne manyaki dhigo, kato kiwuoye to koro ilingo kigo. Nikech ka koro in secretary general, tigoyo position mar party. Koro party ni we kanye. Where are we as a party? Penjina Rosa ni to Mama Aida begin go de broad based ni. Owacho ni an ndhiwa. Mama Aida siko wacho ni eno kena politician. Mama Aida osebedo minwa. Kendo in terms of empowering jomamine, nyiri matindo, osekawo that line kabisa. Mabe many of us women makoro ntie telo sani, wantie telo gi jip mar Mama Aida. To kaka Mama Aida siko wacho ni en siasa ni, siasa ching, ok ne kare ni Jakom manager siasa. But obviously, Mama Aida is very alive to politics. To kane Jakom to wa broad based, okapani dinotimo mano kok dine gigombaka gi Mama Aida. Nikech waduto wang'eni Mama Aida gi Jakom ne very close. And apani ne gigombaka gik mang'eny. Koro ang'eyo ni kata mbak broad base gi nyaka bedni ne ginyalo bet ni ne gigoyo. Okay. Wacho ni Ramogi TV mosna incoming Governor Rosa Buyu Dwasi. Aseyie kode nikech ng'ato ka ng'ato to nyaka winj pache to yie gi Sifuna bende wacho to nono ok dhi bedo mayot ne chama ka. Aparo ni Sifuna pod en a member of ODM. Unge ng'ama riembo Sifuna chama. Sifuna pod en a member of ODM. Kome mumaye mares ji. The only thing gima opogore kende en ni koro Sifuna ok secretary general. Nikech conflict mane en go matin ni dwache opogore gi gima party dwaro. Mano kende to Secretary General nyaka bet spokesperson mar party. But Sifuna pod en a strong member of ODM. Mane to sama ODM wuoyo, pod Sifuna ntie kanyo mondo ji owuo, mondo ji owinjre. Gima koro ogole lwete en mana koma Secretary General. Tini machielo bende Trevor penjina mheshimiwa ni ODM ok dwar Babu Owino nang'o. Wach 10 point agenda ni to onge geno yawa. An kola wuod Nyaudendi ka Kibuye. Watch 10 point agenda nigi geno, especially kama an na chunje kabisa nen kar compensation. Nikita paro ni compensation no ne ok nyal duoko jowa manosenindo. To compensation ne nyalo ywe pi wang' kendo kelo hoch moro matin. Koro compensation ni sirikal nose donje ni ne dhi timo compensation. Mak mana ni court koro no chungo compensation no ni sirikal ok nyal time nikech gionge structure mitimego. Koro jo ODM no bang' bura mane wantie go Kilifi cha. Jo ODM no wacho ni compensation ni nyaka time. Kata ka sirikal ok nyal time to wantie gi bodies ma nyalo bedo kaka Human Rights of Kenya, mago bodies minyalo channel pesa kanyo to nyalo timo compensation. Koro mano ang'eni one of the things ma ODM manyo kaka yo ma inyalo timgo compensation. Koro to okadwa ni mondo chal na wuoyo ne sirikal. But kaneno kaka niwacho weche youth empowerment, aneno ka sirikal be koro timo gik moko matemo inua yudhe, matemo inua youth. Kodo ko inua gite to gin programs ma targeted ni mondo inua youth. Koro magi aparo ni gik ma broad based emakelo. Okay.
Trevor anana tok Rosa Buyu kod Jolinda Ground. Joluo nyaka bede sirikal kata los sirikal. Kone mama ni wane tok gi kik gibed gi buok mora mora. Ma Dennis ka Garden Estate. Udhi timo nang'o mondo mi jo chamo bed gi chir ni chama ni ok dhi barore. To podun ka mora chia. Trevor adwa ni weya mana mondo ang'eyo ni ne wawacho ni chama mar ODM ni en chama mar kabinde mang'eny. To joduo e msingi mar chama ni. Ang'e ni wach ni en wach ma samoro kidwa wacho tiwinjo ka obuogo dendi matin. Mae kama joluo nyalo yude konyruok chama mar ODM. To en gima jakom owewago. Jakom omiyo Kenya ngimane. To kaka joluo gima jakom owewago maduong' en riwruok kaka oganda. To riwruok wa kaka oganda ni owewa mana ODM ka. Ma wan kaka joluo onego watim gimoro amora mwanyalo timo to kik waketh riwruok wani. Nikech wang'eyo ni piny luo ne onge dongruok. Nikech nowewa ni wan jo opposition. Kiwacho nwa ni siasa mbaya maisha mbaya. Jakome mochiwo ngimane mondo loko ma ne joluo. Wan joluo wang'eyo ni wasetho. Kendo king'iyo demokrasi kata kama Kenya osechopeni. Joluo emosekelo Kenya ka. To kokelo nono, kelo gi rembgi. Omiyo an kaka miyo monyuol. An kaka jasiasa. An kaka ja ODM from 2005. An kaka ng'ama oseneno gima jakom osetimo ne Kenya ka. Ng'ata manoyie gi gima jakom osetimo ok nyal dwaro nowuoge ODM. Ng'ata jaluo mora mora man gadiera ni noluwo jakom ok nyal pogre gi ODM nok gidwa party leader moburo dinga. Ng'ama dwa ni mondo pog joluo nyaka nyiswa kuma dwa teri oganda. Jakom to koro onge manyalo biro wuoyo gi joluo kendo. Jakom onge manyalo biro miriwa kendo. To seweyo wa gi mich motegno. Koro jaluo mora mora madwa ni mondo pog oganda nyaka nyiswa kuma dwa teri oganda. To kuma dwa teri oganda no nyaka bed kuma ber goganda o kuma ber kode wuon. Kuma dhi konyo oganda. To nyaka bed kama oganda wok dhi thoe. To oganda wadhi yudo konyruok. Mane kama ng'ata madwa wuok ni dwa telo ne joluo nego nyiswa. Jatend migawo mar omenda John Mbadi kawuono noromo gi joluo ma jatend joluo ma Nairobi ka. To nowacho ni koro gin giikore mar telo ne joluo e mbaka gi sirikal. Mano ber wach murwako koso udwa timo nang'o. Mbaka ni udhi goye nang'o ma e penjo mapenjo. Adwa na wach ni Mheshimiwa Mbadi makoro en CS wa ne en chairperson mar ODM. To gisani koro ken chairperson mar ODM. En koro en executive dongi. Sama koro dhi yud jok ma dhi wuoyo on behalf of the party ODM dhi wuoyo gi UDA. Atimo mos kadwa na wach ni jok mantie executive ok bi bedo part of that parties ginene. Gino kodwar gi mbaka. Ok nok wadwar gi, wawacho kaka chik. Gimomiyo wacho kamano, ka gin executive, jatelo magi report ne donge en the president directly. Donge. Koro gimi jok mok report in the president directly opportunity mondo ta wuoyo gi UDA. Nikech gin gidhi bedo gi conflict of interest. Conflict of interest nikech ma jatendu ene mutimo gimodwaro kendo ang' nade kudwa gwenyoru kata wach bo bedo matek matin. Tadwa na wach ni ODM nitie gi jok motegno. To Mbadi, Mheshimiwa Mbadi, Mheshimiwa Wandai, Mheshimiwa Paranya, Mheshimiwa Joho, Beatrice Asikul, mago ne jo ODM. Pod ginyalo chiwo advice kata sama ji dhi wuoyo. To ginyal be the forefront of that negotiation. Nikech upero ni giluoro jatendgi. Ok ni giluoro. Chik nyaka in dongi luoro kamiti ni dongi nge jatendi. Donge gima jatendi owacho ma nyaka tim nikech itiye buoye. Ang' bet nade ni kenji idhi kamoro kendo ni dwa discuss jatendi whether otimo tijno maber, tij 10 point agenda maber, whether ngomo donge koro conflict of interest bedo kanyo matin. Pono no ni okuyudo kom mar jalup jatend piny Kenya ni. Mbaka ni dhi kethore. Ana se wacho ni
wan kom mar jalup pok wadecide ni jalup Kenya no jalup president mwadwaro. Awa wacho ni ka ODM oger motegno ma wanyalo ndwa pod wanyalo bedo gi president. Mugol kata Ruto. Mwagol kata Ruto no. To mano dong koro dhi. To kapo dhi riwruok gi ng'agere koro. Donga wacho ni wantie gi gik moko adek. Wadwa ni mondo wakwong wawuo gi UDA. Aye ka wasewuoyo gi UDA, wadhi wuoyo gi other like-minded parties. To meanwhile wagero chamawa. To kwa yudo ni chamawa ni osegerore mi wan gi ng'ato mabe koro nyalo chung'. Ang'o ma mone chung'? Okay. Wach mogik miwe wago. Sa koro ma wang'o. Wach mogik miwe go. Treva dwa mana wacho. Yeah. ODM e chama mosebedo ka for igni 20. Onge chama moro mosebedo e Kenya chama biro kata coalition biro to bang election kosetim tiyudo ni gikethore kendo ji dhie moro. To ODM Kisungu would say has stood the test of time for 20 years. ODM miyo Kenya bedo ga very good story on democracy. ODM miyo Kenya bedo ga very good story on development of political parties. And it is in our interest ni mondo wa safeguard ODM. Tadwa na wach ni ODM kotelnegi gi jatendwa ma party leader Senator Oburu Odinga to gi deputy leaders wa adek ka wayudo Abdul Samad, wayudo Simba, Erogo Sotsi to gi chairperson wa miluongo ni Governor Gladys Wanga. ODM is strong and ODM can go places. To ODM okoloro thought ni kik mondo which suggestions mondo donji. ODM ong'eyo ni views mag members mag ODM o matter. Koro kata mage jotendwa mwaketo mbele ok ni gik magi dwaro emitimo. Gik ma jo party dwaro emitimo. Emomiyo wan gi different kaminyalo tere wachni, wan gi mainstream kaminyalo tere wachni, to wan gi NEC kaminyalo tere wachni, wan gi Central Committee kaminyalo tere wachni, wan gi NGC kama wach pod inyalo lose, to wan gi NDC makoro kwako ji mang'eny, makoro weche duto mosewachi ok nyal timore mak mana kokadh gi NDC. So ODM nigi structure maber ma kawo winjruok kata wacho kata paro mag jok mopogre opogre. ODM ni kaka joluo wan waonge chama moro mwadhiye. Mae girwa moseriwowa. To mae girwa manyaka wamak motegno. To ng'ata madwa biro ni pogo oganda luo. Nyaka wach manodwa terowa kanye. Tang'o momiyo odwa terowa kama opogre gi kama ODM dwa terowa. Erokamano mheshimiwa. Mano mheshimiwa Rosa Buyu jaod bura ma Kisumu West kogo mbaka ni ODM pod ochwiny kosoyo wacho ni ODM pod ochung' motegno. ODM ochung' motegno. Une jo piny mung'eyo. Ang'o ma minyiero ka gimo kibili ni ODM ochung' motegno. Ya to tinde kata nyiero. Jogi bro biro manyo tiko mar ODM minyiero na. Kata nyiero tinde kuyie ne ji ODM ka wacho mane. Erokamano ahinya mane kama weche chenro moro mar duel e kidieny mar ariyo gi mheshimiwa Rosa Buyu jaod bura ma Kisumu West. Bang'e sa adek to Dadi Cool bro biro mondo nyis weche mosebedo katimore pacho ka wanere bang'e. An kaka pile nyinga Trevor Ombija janding'o panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok ocha pesa. Wanere bang'e. Goni ODM nuge. One day, while teaching an oral healthcare class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and felt embarrassed. But as a hygienist, a child's smile means everything to me. That's why Colgate Maximum Cavity Protection unlocks 24-hour cavity defense, a formula boosted with calcium for lifelong smiles. Every child has the right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile. Colgate, #1 oral care brand in the world.